gimoro koko dhi maber tiwacho nango sirikand Ruto. Ero nicho sekete kanen deputy ero awinjo ni noonge power mang'eny controlling ang'owa mago sigana sani ene ker matiende ni onego bed ni ong'iyo ni education dhi kama, farming dhi kama, health dhi kama, gigi te umbrella ni te ne wasemiye mowacho nango ene motawa. Koro ka ok dhi maber, we have to question and we have to bet kama wanyalo wacho ni jogi oduoge e board mondo tim ang'owa olosi, ok ni koro wa abandon waringo we ni CBC ok ginene. Ne nitiere vision, to vision no nyako bed ang'owa implemented, nyako bed gimane geno mane wan go kuome cha nyaka wachopi ineno. Mar ariyo adawuoyo kuom wach judicial system mar Kenya. Mana mapiyo piyo. Dhi mbele mana mapiyo piyo kaachiel kod wach ni mogik kwatieko. Wach judicial system mar Kenya pod nitiere itilafu mang'eny. Nitiere ibro yudo ni onge accountability. Nitiere jomoko mar above the law gi joma koro the law suppress. Akia wacho mano maber gi dholuo. Lakini iyudo ka koro kaka weche mag mibadhi onge ng'at moro mibro kaw kata wach ni kawuono minister ni otimo kama. Oko bi bed accountable to the latter kako nego bedi ineno. Weche mag corruption ng'eny e sirikand Ruto. Yes, jibro wacho no odok piny, lakini the essence mar judiciary no nen eradicating wach mar corruption ineno. Koro mibadhi pod ng'eny. Ok wabi wacho ni mibadhi onge. Wach ni mogik Sheryl kwatieko kodi. Mogik katieko ta wacho ni ok abi sire kendo ok abi pinge iwinjo. Lakini kama chunge kawuono ni kang'iyo gi jomo chung kode gi agenda ge ma ouso, I will buy what is selling ineno. Abro uso gimo wacho nikech in the 3 years mosebed office I have seen impact. Aseneno ka inflation odhi piny from 9.8 to 3 point something ineno. Mano positive impact maseneno. Aseneno infrastructural development, nitiere yore, nitiere osiptende